Sirikal oyango ni kaunti za Pagaboro ma igeno ni dhi bedo kod midhiero mapek e kinde koth El Nino migeng'o ni dhi chwe pacho ka chakre dwe mar 10 higani. E oboke mochwal ne ute fwambo kowuok e bad migawo mar arita, kauntis ma Nyanza moting'o Kisumu, Siaya, Homa Bay kod Migori gin mokuom mago ma dhi bedo kod oula, tuoche matuch kod senyruok mar lowo. Cynthia Onyango miyowa ler mar lipodno. Piny Kenya medo ikore ne koth mapek mar El Nino ma igeno ni dhi chako chwe pacho ka e thuolo matin ne dweche 2 mabiro. Kaka achiel kuom yore ma keto ikruok, bad migawo mar arita ma iye opedho kauntis ma ok tin 18 ma dipo ka dhi yudo pek e kindeno, kendo yango ni sirikal ochako timo ikruok mar chiwo sir madwarore. E gwenge ma Nyanza, duol matimo ikruok mar kedo kod midhiero matucho pacho ka National Disaster Operations Center oyango Kisumu, Busia, Siaya, Homa Bay kod Migori kaka kauntis mokete nyong'ong ahinya e bedo kod oula mapek, ruombruok mar lowo, tuoche matucho e kinde ma midhiero mar dar mar oganda mojote kuonde pap bende iketo. E gwenge ma kadho wadh nam chumbi, kauntis ma Tana River, Kilifi, Lamu, Mombasa kod Kwale gin kauntis ma igeno ni dhi bedo kod oula mapek, apaka mager kod kethruok mar ute kod yore wuoth. Midhiero ma kama bende igeno ni dhi kelo dar mar jodak ma kadho wadh nam chumbi kaluwore kod oula mapek. E hoho mar okak, kauntis moting'o Turkana, Baringo, West Pokot kod Narok bende nyalo bedo kod oro moriyo, oula maywero puothe kod apeyni, ruombruok mar lowo, tho mag jamni kod onge mar chiemo. E gwenge mag nyandwat mar wuok chieng' mar piny Kenya kata North Eastern, kauntis kaka Garissa, Wajir kod Mandera igeno mar bedo kod oro, onge mar pi, tho mar jamni, onge mar kuonde kwath kod onge mar chiemo. Kaluwore kod lipot mar jokor kor lwasi, koth nyalo bedo pacho ka e pek mohew mapile chakre dwe mar 10 e 81% kendo midhiero mare dhi bedo mapek gi 97% nyaka e higa manyien. Kauntis moyange kaka mago ma dhi bedo kod midhiero mapek, sirikal oyango keto negi konye ong'ala manyime kaluwore kod pek ma midhiero ma kaunti ka kaunti dhi bedo go e kinde ma nonro pod dhi nyime mar rango kor lwasi e kauntis mamoko ma dipo ka obedo kod lokruok mar kor lwasi e kinde ma piny Kenya timo ikruok ne koth El Nino e higani. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.